mawaluongo ni frontliners. Omiyo frontliners kata jogo mochung' mbele en Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kod jatend piny William Ruto. Ae bang'e kanyo wan gi insiders. Koro insiders e nyinge miwachogo. Gine magi bete inside, magine magi nono wechego. Nito ang'ono mawachre ka tang'o matimre. Now, apani gimomiyo jogo ma isomo nyinge gi nende oyier gi jo Azimio, to bende kata kaka luore gi kaka negi loso e Stony Athi ndalo ma chieng' mane gin gi parliamentary group meeting. Niwinjo ka jo telo ng'enyne mane loso ne kwayo jo bunge gi governors gi jogo te mantiere e Azimio la Umoja mondo oyie gi nyingego. Manyiso ni samoro nitiere wach ewi nyingego. But apani indicator achiel mane gitiyo godo luore gi jogo mosebedo kago koko e weche mag electoral injustice mane Azimio oyudo kaluore gi kura manogo 2022. Omiyo king'iyo for example Senator ma Nairobi ka Edwin Sifuna en ng'atno mosebedo at the forefront kowacho ni nyaka wang'i adieri kendo open server katigo ne mana simu ni Senator habari yako fungua server. Apani en gima osedonjo e wiye ahinya makoro kata ka jakom samoro gone picha to nyise ni fungua server. Koro samoro mane momiyo noyiere to bende en wakili ma molonye weche mopogore opogore maparo ni mano ben value addition modhi kelo ne jo Azimio la Umoja. To ng'eny gi bende gin mana okinde mak mana ni koro ntiere kendo gima apani osetimore magi realize ni wakwayo gimilongo ni bipartisan manyiso ni en loso kata nonro matimore e kind parties ariyo. But king'iyo gigo magi wacho gin gigo ma okochuno ni nyaka